Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro Endatil wadhi mbele gi weche manyien. Tere nyake kaunti ma Homa Bay kama jo bodaboda e boma ma Oyugis kar chung'od bura ma Kasipul koro onyiso luoro ewi medruok monj ma itimone kod jo maundu machwe nengo kata moko kuomgi kendo mayogi apikni. Kaka ripota mara ma Homa Bay Ali Abich leron, obila mar Chuonyo South oyango ni achiel osemaki ewi tim mar monj makamano. Jo bodaboda alwora ma Oyugis kar chung'od bura ma Kasipul koro wacho ni gin kod luoro ewi medruok mag jo maundu ma osebedo ka monjogi kendo nego jo apiko machwe magi apiknigi. En tim maundu ma osebedo ka jimbore ka jo bodaboda go wacho ni jo maundu go geto mana jowetegi mani kod apikni manyien ka giwuondore ne gin jowuoth to gikone jo apiko mating'ogi katerogi e kuonde ma gidhiye ginegogi e kor yo kaeto lalgi apiknigi kaka ilero gi jakom riwruok jo apiko ma East Kamagaka Alex Ogoro. Wakao thuolo ma kawuono mar wacho weche mag arita kwe mar Chuonyo South. Wan kaka jo bodaboda wasebedo gi pek e weche mag nek kod timbe maricho e Chuonyo South. Omiyo wakao thuolo kawuono mondo wa address issues machalo magi. Number 1, wan gi jo ma jo pikipiki tinegogi mana ka gwen. To kinegogi to kwane gimara mara mitimo kata mikao e weche go. Kaka sani wan gi Gideon Omolo manonegi ma pikipiki manotho manwaseiko sino koch. Owili nyocho neg Damara View Oyugis kamana kotero customer to go wiye matho kanyo mapok waiko. Wan gi Victor Omiti neg manego kinyi kuwuok chieng' Sunday pok oiki. Wan go Mondi bende nyocho go chieng' manogo pastor na jo bodaboda go ywak ni sani koro gin gi luoro nyato jowetegi matiyo seche mag otieno kaluwore gi wach nek makoro jimbore ma itimo ne jo apiko gi jo maundu machwe magi apiknigi bang' ka osemonjgi. Giwacho ni monj ma jo maundu sani koro monjogo jo apiki alwora ma Oyugis ka ok otieki to dhi hinyo sektano ma bende rowere mathoth yude konyruok margi. Ne wan kaka jo bodaboda mar Chuonyo South ok wawinj maber ahinya nikech nyithindwa ginego to kwane gimitimo. Ka nitiere system mora monya tiyogo e police station makaro kata gimakosele to mondo tim mondo wayud kwe. Ok wan maber. Wawinjo ka wan marach kendo nyithindwa tho e yo marach. Kwero nek marach mosebedo Oyugis kani mondo rum mondo jowa oti matek mondo bed gi girgi. Adwa condemn the brutal butcher mar Chuonyo South matimore ne jo bodaboda manego jowa ka harmlessly. Wadwaro ni mondo sirikal okawane jukumu ni kaka traffic. Wadwa ni mondo uman CBD kech ang'eyo ni joma riembo ka gin joma dhi e skul mong'eyo kaka onego bed ni giriembo ka gichopo within the town or any center. Onego gibi mondo gichung' ei town kanyo mondo ging'is jowa kaka onego bed ni giringo mondo jowa mahinyore pile kik hinyre. Kamoko kuom jo ohala e boma ma Oyugis bende wacho ni timno ka ok otieki to jo maundu go bodonjore kuom jo ohala e boma no poni tendo obila e kaunti ma Homa Bay ok otieko wachno. To kendo jowa modak e Chuonyo South wang'eyo maber ni jok matimo marichogi wadak go. Gin giriembo kodwa bodaboda ka, gin e town ka, wadak kodgi e mierewa, wawuotho kodgi kanyakla, wadhi kodgi e our churches. Wuok oko mondo iwach ja criminal ming'eyo. Ndik wuog oko mondo iwach ng'a ming'eyo. Kendo wadwaro ni security apparatus, the DCC, wadwaro ni jogo come on board. Komanda mar obila e sub-county mar Chuonyo South Philemon Saera oyango ni lipode monj mitimo ne jo apiko osechoponegi kendo nitie achich ma gisemako e winjoreno ka okoni gichano barasa kod jo apiko ma Oyugis mar manyo kaka inyalo tiek wachno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.